Riwruoge jofuambo ma pacho ka oriwore kanyakla odiechieng' ma kawuono ma lalore e wi yore ma gitieko godo midhiero ma gisebedo ka gikale kinde ma gichwalo tijegi. Giwacho ni gin mana chuk dar mamiyo it jopiny chiemo, to obila osebedo ka buogo kendo miyo moko kuomgi luoro mondo oneg buche ma gisebedo ka giluwo. Ka giloso e romo e boma ma Nakuru, giseyo okang' ma kamano ka koro gidwaro mondo sirikal owegi thuolo mar chwalo tijegi maonge ng'ikruok moro amora. Guys who are supposed to protect the freedom of the media, the access to information, when they become the perpetrators, then it becomes a big challenge for the media. Yes. And that's why the word is impunity. Guys who openly and blatantly violate the law, and you are unable to hold them to account because they are the gatekeepers in the gates of justice. Wanahabari wanakosea wapi kwa kutekeleza kazi yao? Wanahabari wanakosea wapi kwa kuwafahamisha wananchi kuhusu kile ambacho kinafanyika katika jamii? Mbona tunajaribu kutumia mbinu zote, iwe kupitia mitandao, kuweza kunyamazisha wanahabari? Wanakosea wapi? Na hatujaona ile nia kutoka kwa viongozi, ima ni wawe ni wa serikali, kutetea maslahi ya wanahabari. One of the complainants in the case is under serious pressure, intimidation and harassment from a police who want her to withdraw from the case. So that's what I was saying, is that impunity sometimes goes beyond the attacks. Ramogi yena monda kao yueyo mokongo e cheno mar migago kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok.